Sharon, aparo ni sigana no uboloke nikech sigana no wakia kama no wuoke. Aparo ni nyoro ni gotieno nyoro nitiere mbaka manyogore mbele kaka inyalo lok sigana no. Mae gima notimore. Kendo aparo ni jofwambo pod biro bedo gi thuolo mar donjo e bunge. Kendo moloyo kaka gisebedo ka gidonjo e bunge. Nikech nwangiso penjo no nowuok kuoma to amo miyo jofwambo gigole bunge nikech mokwongo kwa biyie ni gero jofwambo kar tiyo oko mar bunge ke ilose to mana kama gisebedo ka gitiye no ema gibodoke ka weche osekwe. Mar ariyo jofwambo idhi yien gi bagi donj nyaka e chambers press gallery idhi yawe nolore chon. Koro ne mbaka mane wagoyo ne ni kaka inyalo ne kaka jofwambo dhi mbele gi tich. Koro kama okwongo makata bunge duto te ma jofwambo tiyo ga en kama iluongo ni press gallery. Mano lori bunge machon diere mane Justin Muturi pod ne en speaker. Mano dudu manyo wuoye ba speaker gi Parliamentary Service Commission ne gi yie ni ka bungo duogo to wabro neno ka jofwambo donjo i bunge iye kabisa bagi bed kama iluongo ni press gallery mondo giti kanyo mokwongo. Mar ariyo ba ka gitieko ma yawo bunge jofwambo ibo duok gi e press center mane oyawo ni nikech mano kwanza ok en kata pesa bunge mano ogero press center. No atemo miyo gi historia mar press center. Press center no oger gi USAID e chenro mar konyo bunge mondo bunge owene jofwambo tikanyo. Koro kwa biyie ni gini gikao press center mano miwa gi jo America mane ogero gi pesa ja America. Penyo maduong' ni kata mnaka mago pod timore wang'eni monj mano timne od bura pod iloso od bura. Nang' mendi koro wacho ni kuma na jofwambo rome koro ibro bede ka ikane mwandu mamo. Ok onyal boko dhi bedo stro gima ne giwacho nikech mane penjo manwa penjo ni to ang'o momiyo jofwambo ok nyal tiyo e press center kama gisebedo ka gitiye. To ne giduogo ni gima omiyo jofwambo ok iti kanyo kano omonjgi to kombe gi gigo duto mane oto noket kanyo ka girito insurance company mondo bi otim assessment. Manyiso ni by the time magi yawo bunge to press center no be idhi yawe for now. Gima ne giwacho ni press center migero giwacho ni press center migero bo bedo maduong' moloyo manitiere sani. To kigere ok wabiyie ni digere oko mar bunge kocha. Nyaka gere mana i bunge kata kigere maduong' nyaka gere mana i bunge kanyo nikech jofwambo ok nyal bedo maonge sababu bunge dhi mbele. Bunge gi jofwambo en kanyakla. Kanyo imwanwa yude nying miluongo ni Fourth Estate. Nitiere jalony moro miluongo ni Edmund Burke. Sama no wuoyo e bunge mar Uingereza no wuoyo kosiemo press gallery mana wacho no kendo nwangiso wetangwelo bo wacho ni kachacha e Fourth Estate. To of all the Fourth Estate mana ema bere mogik kuom estates moko gi achiel gariyo gadek na mang'wen ema bere mogik kosiemo kama jofwambo bete. Kono mane mano wacho ni jofwambo wadwaro ni ko bungo yawo jofwambo nyaka ti e bunge kigitiyo oko. Ang'eni wach mak mano bro bedo kwaluo kotieko wach ni mogik de bedango odiche maka wuono bende bura Nairobi ka osewacho ni Occupy Uhuru Park. Kawuono watemo nyiso jofwambo ni mokwongo jofwambo nyaka wuog oko giti tijgi to mogik mana gima Millicent wacho cha. Ok wadwa yiko jafwambo. Wadwaro ni jafwambo ka wuok to dhi oti to duog ot. Ok wadwa ni jafwambo wuok gi kamera ka dhi duog e ot. Kodok to dog gi sanduku. Mane gi mwatemo wacho ni bro miyo watim nyaka ng'anyo. No ok wadwa yiko jafwambo. Wadwaro ni jafwambo ko dhi tich to duog ka no wuok e ot. Kiko wuok gi ot koting'o kamera gi recorder kata gi kalam gi notebook ti duoke gi sanduku. Koro mane mwatemo nyiso jafwambo ni kamora mora ma untiere ng'en gima ni duong' moloyo gimoro amora. Wan kaka jongira tiro mar jofwambo wabro tiyo tijwa wabro wuoyo gi weche gi kendo jogo maonge jacket mag identity ng'ene kaka inyalo yudo. An gi moko ka jofwambo moko ma Nairobi ka nitiere maonge go an gi moko anyalo chiwo.